Wadwaro mana ni wakwa jotendwa mondo bed jok magin responsible. Okinyal bedo ni jatelo ma anytime miyudo podium to en mana yanyo sirikal, to en mana yanyo jotelo moko, to en mana wacho weche moko maricho makeyo oganda. Pachwa maduong' en ni gimora mara matimo at any point as a politician, as a citizen, nyaki bed ng'at mariwo, nyaki bed ng'at ma in paro seche te tiketo paro mariwo. Paro makeyo oganda ni onge kuma terowa, to kendo eno witonwa a lot of development moningo beni bire thuchewa. Wan kaka nyikona, aparo ni wasebedo jomofuo for so long, to sani endi koro manumu ok nyal wuondo motuo. Kuma wagike ni ok nyal tu kendo gi pachwa. Wantiere sirikal ni ni mondo wakony jogwa. To oken jogwa kende, mondo wakony jo Kenya duto. To ok nyal bedo ni anytime ma in yudo opportunity mar wuoyo kata mana gi japiny, tidaro mana ni wach mana wechego ma ok sir. Onego bed ni development biro e kuonde wagi. Oto kaluo kende, kata mana kuonde mamokogo, kata mana oko mar kaluo. Wadwaro ni kopo ni awuok adhi Nairobi, gimotera Nairobi cha ber mantiere Nairobi cha, akaw mondo achaka duog godo akel ne jogwa piny kae. Ok en mana mar ni wan wasikwa gore, ok en mana ni wan nyithindwa isikitiyo godo marach. Wadwaro ni mondo jotendwa seche magi wuoyo, both mantiere national kata mantiere piny kae grassroots, obed jok moko ma jombola, makata kisero mbulu ne ng'at machielo, tisero mbulu gi yo makare. Nikech adieri jopiny ok gishughulika gi weche wa mawantiere godogi, gi ayany mawantiere godogi. Gin pachgi maduong' en ni bentiere ber moro mabironwa kaka oganda. Bentiere kaka nyithindewa somo, bentiere kaka jogewa yudo tije. Mano kende gima wantiere godogi interest. Modong' miwacho e papgi ok apar ka gi interest jopiny. Erokamano ahinya Sharon. Erokamano ahinya Mike, wawinji e yo makare. Kata kamano nitiere moko mote madwaro mar mondo mi asom mapiyo ka piyo. Mano osenindo Raila Odinga nasik wacho ni yiero na ikwalo. Dibed ni koro en bende nogalo jopiny kaka odoyo wede